It's opened big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. In the battle against pests, it's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko no biro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka Yego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke usiko ngeso ka ngeso saboro diochieng. Sitima en e adundo magoyo remo mar riembo dongruok mar piny. To bende Uganda yudo sitima kaka dwarore. To be in kod nyalo mar chulo nengo sitima. Kuku mar wach biro ni chieng' tich ang'wen ka wang'iyo chal sitima e Kenya. Kuku mar wach koriwore gi Kenya Power mane bwo migawo mar teko kod modhi.
Kamano nyakora mogi kuom kete Ramogi TV odichieng' machielo odichieng' mar tich ang'wen odichieng' mar 23 dwe mar 5 2024 nyakora mogi an gi geno ni odichieng' mari nochakore makare kendo isebedo kidhigo odichieng' maber. Odichieng' ma kawuono wang'iyo motenore kod weche mag limbe mar jatend piny Kenya e piny mar Amerika romdhi kod jatend piny Amerika Joe Biden kanyakla kod winjruoge mamoko moseketi e kind jotelo ariyogo to kod piny Amerika gi piny Kenya. Kopogore kod mano bende wang'iyo motenore kod weche mag sikunde, ng'iyo chal mag sikunde pachoka mano ni somo dhi makare to kod bende weche mag nonro ma otim e chal mag ngima oganda. Bende wach mar nok mar chanjo kata yedhe mag chanjo e wi tuoche mopogore opogore ma oting'o polio, tuo mar ang'iew kaachiel kod tuo mar malaria gin moko kuom weche ma bende ripoto yango chal margi kendo migawo mochung'ne weche mag thieth ma bende sirikal ogolo moko kuom kata lero moko kuom okenge ma gimedo keto en ni nok mar chanjo kokelo midhiero ne nyithindo ahinya ma yudo chanjo e pacho ka. Magi to kod mamoko mathoth ahinya nyakora mogi adani ber koda chakruok nyaka giko mar weche manyien mag migago odichieng' ma kawuono mokwongo wayudo ne thund weche. Jatend piny Kenya William Ruto nyoromo kod nyawadgi ma piny Amerika Joe Biden kama negi twak malach ewi tudruok e kind pinje ariyogo e bero sekta mar lony manyasani. Lakteche mag nyithindo koro dwaro mondo sirikal oru chenro mar nyiewo yedhe chanjo masani thothgi orumo e ute thieth ma pacho ka. Mohewo nyithindo 28 e 1,000 minyuolo higa ka higa e kaunti ma Siaya wito ngimagi kapok gitieko dwe achiel kaluwore ni thothgi inyuolo kapok kindegi ochopo nikech tuo mar preeclampsia. Nyakoro mogi bed thuolo ma tudore koda namba en 306 mana namba marwa mar ote machuok kata bende nyalo weche gi kokalo e Facebook mar Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, YouTube marwa en Ramogi TV Kenya bende. Subscribe en odichieng' maduong' ahinya nyakora mogi mar luwo weche gi achiel kachiel. Kopogore kod mano bende inyalo dhi e mbui mar X @Ramogi TV KE mano bende yudowa achiel kachiel e mbui mar X. Weche manyien biro ni kanyo e lai mag jok matiyo kod lony manyasani. To bende kidhi Facebook page mara mar George Bati Daddy Cool follow kanyo bende ibro yudo ka wechego ketie nyakora mogi mondo ilugi achiel kachiel weche manyien ma timore gi thuolo ni. Mokwongo kaka nang'isi ni wan gi mathoth adani bende bed thuolo mar bedo kod chakruok nyaka giko mondo ing'e adier gi ler mag weche duto mosetimore e pacho kama ngima kod motenore kod matimore e pinje maoko. Nyinga en George Bati. Jatend piny Amerika Joe Biden nyorwako jatend piny Kenya William Ruto e pare manitiere e boma ma Washington DC kendo negitwak e wi bero sekta mar lony manyasani e Kenya. Ruto opuoyo piny mar Amerika kuom keto mwandu e dongruok mar sekta mar mbui kod lony manyasani e piny Kenya kowacho ni ma biro konyo jo Kenya bende biro konyo nyaka pinje mag Afrika duto e jiwo lony manyasani. We have built this relationship, and today we celebrate what we can do together in the face of the challenges that face us as humanity. Challenges of the wars everywhere, we all know, in Ukraine, in Middle East, in the Horn of Africa, even the one in your neighborhood in Haiti. We have serious security challenges. But all this requires collaboration, partnership, and global leadership. The situation is that we have contributed the least, but we are suffering the most. As we talk to you, we swung from drought last year, and we were not just feeding human beings, we were also tracking water for wildlife. Straight into this year, we have devastating floods. In fact, 280 people have lost their lives in Kenya because of floods. Kong'io motenore kod weche mag somo kowuok e limbe mar jatend piny Kenya e piny mar Amerika oyudo ni riwruok mar
jopuonj mag sikunde sekondar miluongo ni Kenya Secondary School Heads Association KESHA oyango ni matin ne atamalo 60 mag jopuonjre e gwenge ma Mai Mahiu pok ochopo e skul tok masira mar piola manotimore jumbe 3 mokalo. Gino mabende osekelo dang'ni mar paro ne jopuonjre kod jonyuol makono. Giloso gi jofwambo e sikund sekondar ma Ngea, jakom mar riwruogno e bade ma Nakuru Kinyanjui Mwangi owacho ni jotend sikunde mopogore opogore osetimo lokruok e wi chike mag skul kaluwore kod koth ma pod medo chwe. Jaod bura ma Naivasha Jane Kihara odwoko erokamano ne piny owacho kuom kony ma gisechiwo kendo lero ni nyaka sani gichiwo kony ne jopuonjre maromo 100 ka gichulo negi omenda mag somo kod miyogi gigo ma gitiyo godo e skul. We had come here to support those that were affected, especially the families that could not take their children back to school because their properties were swept away and they lost almost everything. So we thought, yes, the calamity has happened, but what next? So for us, we are looking at the future. We need to bring them back to life and also secure their future, because we cannot stop what has happened before. We have departments of guidance and counseling in the various schools, and we tasked them to do the guidance and counseling, which has been done. And I also want to thank other agencies that have also been coming to schools, especially this school. There was a tent that was set there. I know some of you have been here. There was a tent that was set there for that purpose, and they have really assisted, and the students are raring to go. Initially, I may not know the numbers, but what we have decided is that we go looking for them. There are those ones who are said to have been so traumatized that you can't even remember where your desk was, you can't remember how you are doing things. So the principals have also promised psychosocial support, which we are also doing. We are getting people, experts to do that. Wach mar serikal chungo chenro mag chiemo e sikunde kochakore gi omenda mag 2024-2025 pod nyuolo paro mopogore opogore e pacho ka. Jotelo mawuok e kaunti ma Busia wacho ni kwan mag nyithindo ma biro bedo kod nong'no nyalo medore poni chenro ni ogol oko. Cleophas Oluoch nigi ler mar wach. Sirkal kaunti ma Busia yudo sir mar chiemb kony kawuok kuom riwruok mar World Vision ne jopuonjre alwora ma Angurai Teso Manyandwat. Chenro ni bende ogojek gi otuo ma NutriCare Feeding Program kendo ni kod ageta mar chopo ne jopuonjre mohew 50,000. Jatend migawo mag weche mag somo e kaunti ma Busia e kinde mane orwako michgo owacho ni chungo chenro mag chiemo e sikunde biro rocho somo ne jopuonjre. Kwa Kenya tunajua data yetu, statistics zetu ya mambo ya stunting growth, malnutrition na underweight. Statistics ni mbaya sana. Kwa hivyo hii lishe bora imekuja kusaidia hayo mambo. Kwa hivyo tukutoa hii mpangilio kwa shule za watoto inamaanisha kuwa tunarudisha population yetu nyuma. Hapo mbeleni itakuwa na watoto na watu wakubwa ambao wana vitu ambazo walikosa wakiwa wadogo. Wacho ni karadoko ni sirkand kaunti ogolo chiemo kaka ochele, mauta mar tedo kod chumbi. Enting mar jonyuol golo oganda mondo okonye chiwo chiemo makare ne nyithind sikul mag nasari e kaunti ma Busia. Hii mambo ya school feeding venye tumesikia hapa, watu wamepata kuongezeka shuleni. Kwa hivyo mambo ya literacy rates pia, high literacy rates, tusipoangalia vizuri na mpangilio endelee, tutakuwa na watoto ambao hawanaenda shule kama wamechelewa, kwa sababu hawakuwa na haja ya kwenda shuleni sana, wengine hawakuwa mahali maskini, wengine mambo ya chakula kwa baboma. Kwa hivyo hii pia inafanya watu waende shuleni, na hapo inasaidia ku reduce our high literacy rates. Issue of enrollment of learners, it's growing in our schools, and also the learner attendance in terms of the lessons. Absenteeism must be reduced. Kamachielo, jaod bura ma Nambale Geoffrey Mulanya olero ni chenro no onego kete chik ni mar kogole to biro rocho somb nyithindo ahinya mawuok e anyuola ma jochan. I want to urge the Minister for Education, please consider releasing capitation money in time. Last time you told us you have released money when the schools had closed. Itaenda kufanya kazi gani saa hiyo? Mulanya mane oloso e nyasi machielo wacho ni od bura onego bio rangane chik mar neno ni chenro mar chiemo e sikunde ok omul kata ogol e budget. Nitakuwa mmoja wa bunge ambao watahakikisha tusukume sheria
to entrench the school feeding program policy into law, so that ikiwa sheria itakuwa ni must waziri wa education kuhakikisha kwamba pesa ya school feeding program haikui diverted kwa other activity. Weche gikoro biro mana ndalo manok tok jotelo mawuok e kaunti ma Baringo wacho ni gintiere gi luor ni jopuonjre biro weyo dhi sikul nikech gionge chiemo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Wasuru nyakwara Ramogi owere kod motende kod weche mag somo to kod chiwo chiemo ne jopuonjre e skul ma bende pod medo nyuolo paro mopogore opogore. Wadhi nyaka e motende kod nyasi ma idhi bagi nyasi mar Madaraka ma higani. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo singo ne ikruok dhi mbele yo makare e kaunti ma Busia motelo ne nyasi mar Madaraka e kaunti no. Kauloso e pap ma Masinde Muliro ma ogen time nyasi no. Omolo lero ni gedo mar pauno chiegni rumo kendo joma otelo ne gedo no timo duto manyalore mondo tieke wangsa. Omeno ni kata obiro ni en kinde mag koth gibiro keto kenge makare mag tieko pauno e wangsa mar timo nyasi no, wach ma bende oriw lwedo gi gavana mar kaunti ma Bungoma Ken Lusaka. Kata kamano gikwayo jopiny mondo bi oyuore nyasi no ma en achiel kuom mano mar sigana kata historia ma opang timo e kaunti ma Bungoma e thuolo mokwongo. The public terraces are all ready to host a total of 12,700 residents of Bungoma as well as visitors. And then the VIP pavilion is equally ready to host almost another 2,000 with the main pavilion hosting His Excellency the President and his guests, as well as senior officials within government, both at the national and at the county level. So we want to just confirm to you that we are ready, Bungoma is ready. Kwa sababu ya hii sherehe chenye tunasema ni kwamba tutaangalia hali ya anga venye itakuwa na tuko na mipango kamilifu ili kama kutakuwa na mvua tutakuwa na umbrellas ya kutosha ili wananchi wasikuwe na tabu ama wasitaabike juu ya mvua na pia wasikose kufika kwa hii sherehe yenye Wasuru nyakwara Ramogi duol mochung' ne kwan kod nonro mar oganda e pacho ka KNBS ochako chenro mar kwano jopuonjre sikunde duto mani e piny Kenya. Chenro ni madhi kawo thuolo mar ndalo 50 biro tigodo kata biro tiyo kod siling milion 300. Kwan mogik ma owinjo bed ni time sikunde ne otime higa mar 2007 kendo higni 17 bang'e igeno ni ma ochakore kawuono ni dhi golo kwan mabiro konyo e kelo lokruok mag dongruok e sikunde duto mathurka. Okwa officers duto mag somo e counties mondo mi oti kanyakla eneno ni okaw kwan mag gik moko duto madwarore e sikunde go. Last one was done in 2007, and I know somebody might ask why we always do census as a country, so that we can be able, going forward, have data that we can be able to properly use as we do our planning. This is a whole government approach. This exercise is being conducted in 47 counties, about 80,000 schools, like the PS has mentioned. The budget is approximated to be about 300 million for a period of about 50 days, like he said, until the term comes to an end. Jogo manigi ng'ol mawuok Kimbo mar Kenya koro dwaro ni mondo piny owacho kod sirikal ma kaunti odewgie e yo makare kaluwore gi chiwo kata chiwo thuolo mag tije e kor gwenge mathurka e kinde mane gitwak gi migawo mochung' ne chenro makende kod rito joma ngimagi ng'awo e pacho ka. Gichiwo pachgi ka gijiwo ahinya dwachgi mar yiero jochung' magi e od bura mag counties kod bura mamalo. Jagoro mar joma nigi ng'ol e pacho ka e kaunti ma Kakamega Catherine Shiundu bende osiro weche mag somo kod chal mar ngima gino mabiro bero ngima joma ong'ol e pacho ka. The headquarters do something and the disability card. Maybe we allow
you can be granted that. Kikazi bado tunasumbuliwa. Kwa mfano, mimi niko hivi mlemavu na niko na mtoto amesoma na niko na disability card. Huyo mtoto wangu akiapply kama amehitaji pia apate kazi. Hata ikiwa askari pia boma ya walemavu ikuwe na maaskari. Lakini bado tunatauliwa. Hawatuhusishi kikamilifu kikazi. Kama kipengele ambayo inajitokeza sana na upande wa education, basic education kwa mtoto mlemavu bado imebaki kuwa ndoto, sababu ukiangalia sana special schools are very expensive, our needs are still very expensive na inatushinda sana, inashinda wazazi wengi. Ukiangalia issue ya healthcare imeangaziwa vizuri sana kwa World Health Organization ya kwamba primary health care is a basic need and it should be free for persons with disability. Na hiyo ndio kitu ambayo hatujaangazia, hatujafikia. Tunataka serikali yetu wakati tuna shift kutoka kwa NHIF tunaingia kwa SHIF, wahakikishe ya kwamba kila mlemavu, hasa sana wale ambao wako na watoto walemavu, wameangaziwa hizo kadi wapate. Hii kadi ambayo tunapata ama hii certificate ya National Council isiwe tu karatasi ya kuweka kwa nyumba, bali iwe inaweza kuangalizia masuala ya healthcare services kwa watoto wetu. Walemavu wanataka mambo ni mengi sana. Labda tuseme mambo ya advice hivi, employment, kuna wengi wamesoma, maswali mbalimbali ambayo tunataka tu ama tunafikiria kutimiza hayo, kwa sababu ni mambo ya maana sana. Mambo ya registration ni mzuri sana kwa sababu inasaidia pia mambo ya assessment. Watu wanaweza kupata assessment. Mimi after assessment wanapata devices. Kwa sababu huwezi kupata devices bila assessment. Wadhi nyime kod weche konya kwa Ramogi mano ji ma kata joma nigi ng'ol ka gitemo wuoyo kendo gimedo chwalo duondgi en ni ratiro margi oketie tim kendo bende oyienegi yudo thuolo mar timo yiero mar jiwo duondgi e okenge mag lokruok ma degier mondo timne joma nigi ng'ol e konde duto mag piny Kenya. Wadhi nyime jokanyo e sekta ma rito le mag bunge opako ber ma rito alwora osekelo e nyayo kwe e kind anyuola ma siko dar kamanyo chiemb jamni e gwenge ma Thurka. Jotelogo yango ni kwe makamano osekonyo e kedo kod timbe njore kaka uso lemo mag le mag bunge, kuo mag jamni, ng'eto mag yiende aweyaye kendo bende osekelo dongruok e kind oganda. Kagiwuoyo e sikund primar ma Shambani e ward ma Burat e kaunti ma Isiolo e romo ma bende nochiki kata mar romo mar ochiko mar Nasulu Community Wildlife Conservancy giyudo ni rito alwora ma itayo kod anyuola osekelo kwe e gwenge makono, kendo anyuola mane go lweny kindgi giwegi sani koro nyalo pogo gige dongruok magen-go kaka pito kod chiemb dhok e yo maonge kod gwandruok moro amora, ahinya koting'o nyaka alwora mag bunge ma oritile mag bunge. Kaluwore kod Isaya Epuri ma en apisa mar sirikand kaunti no ma ochung' ne weche mag jamni kod lupo mag rech, Burat Ward kama koro en kar rito le mag bunge en achiel kuom mago mabiro konyo jodak makono. Bursary 7.330 milioni 7,330. Management ya Nasulu na peana zile pesa kupitia mpato yenu kama carbon ama hewa kaa. Kwa hivyo vile pesa inatumika kwa jamii ndio chanzo mkubwa katika kuhakikisha kwamba msimamizi bora unaendeshwa katika conservancy yenu. Kwa hivyo wale wako na nafasi ya kusimamia hiyo pesa lazima ikuwe na uwazi, lazima itumike kwa njia ambao unafaa. Siku ya leo hakuna ndovu imeweza kuuawa maeneo ya Nasulu kwa sababu ya umoja wenu, kwa sababu ya upendo wenu. Faida kubwa ya Nasulu na conservation kupitia NRT, hata kama tunapiga NRT vita, hata kama tunapiga conservancies vita, conservancies ni misingi ya amani, misingi ya usalama ya mifugo yetu, ni misingi ya usalama ya wanyama pori. Wadhi nyime moyo nyithindo 28 e aluf achiel minyuolo higa ka higa e kaunti ma Siaya thoro wito ngimagi kapok gitieko dwe achiel, ka koro nonro yango ni nus mar kwan nyithindogo inyuolo kapok ndalogi mar dweche 9 oromo. Magi oyangore kinde mane kaunti ma Siaya oriwore kod piny mangima e dhialo odiechieng' mar tuo miluongo ni preeclampsia, ka koro joma mine mapek ijiwo mar limo ute mag thieth e yor yudo klinik
nyadiboro motelo ne nyuol kata kapok gidhi mondo koro giyud konyruok. Joyce Oduor miyo ler mar wach ni nyakoromogi e kinde mang'iyo tuoche ma rocho ngima jomatindo. E kar tiegruok Masega mayudore Ugenya e kaunti ma Siaya, oganda mathoth oyuoro mar yudo tiegruok e wi yore mag fwenyo kod kedo gi tuo mar pre-eclampsia, tuono mamako mine mayacha. Chwakruok maliet mar del kod ng'ok gin moko kuom ranyisi mag tuoni. Pre-eclampsia en mana tuo mar pressure mamako mine mapek ka gisebedo gi dweche 20 kadhi mbele, kata ng'ama ne nitie kod tuo mar blood pressure aito omako ich pod onyalo yudo pre-eclampsia. Wasewinjore ni en pressure maidho, en del makuot, wangene kata lwetene, to kod omedo kilo piyo piyo. Naneno ka an gi shida mag wich moro marundre sana, wich moro marundre ni eri gi kichamo gimoro ting'ok, kichamo ting'ok kamano. Koro kana medo dhi e osiptal kamano to daktari nong'isa ni ng'okni ni tok ni sawa, kata mana kilo mari bende ok ni sawa. Ngima mar mine mayach bende tuoni keto e kinda kuru gasumbi, nimar onyoro fuon mag del kaka nyarogno, gino machuno ni nyaka gol nyathi e ofuku nyuol kendo kete odongi e yor lony manyasani. Nyathi sama nitie ei mamagi to ochiemo kendo yueyo through the placenta ma en biero, to placenta ni ema ka nitie gi problem, onge kaka remo nyalo dhi mondo nyathini oyud nutrients kod oxygen. Koro mano miyo nyathini inyuole ka sane mar nyuol pok oromo. Kaluwore kod Christine Ongijo ma en jachiw thieth e od thieth Masega kendo achiel kuom jogo mosekedo kod tuoni, ranyisi mar madini mag proteins bende nenore e lach mar mon manigi tuoni. Kata kamano, weyo chutho chiemo manigi modhi mathoth ka achiel kod chamo chiemo manigi madini duto kata balanced diet en achiel kuom yore mag kedo gi tuoni. Sami pek to cham chiemo madwarre, chiemo manigi balanced diet, we chiemo kaka chips manigi mo mang'eny gi mago werigo, gik moko kaka soda werigo, madh pi, cham alot, tibed active. Kedo gi tuoni en lweny ma joma mine giwegi ok nyal, nimar oduono mwandu. Kuom mano, gikwayo joma chuo kod nyamrerwa mondo nywak lwedo mar kedo kode. Chuo bende onego support joma mine sama gipek, nikech if a mother ko suffer from such a condition, en gima drain ega psychologically, en gima ok onya timo kende. Koro nyaka ibed kode, iwuok kode ijanini. Go erokamano ni Siaya County Government gimiyo nyamrerwa bags moting'o yien moko ma ginyalo geng'o go tuoche matindo tindo, ginyalo pimo mine mayach. Kapo ni en gi kilo, oneno osepuonjgi ni kilo kimedo kila achiel e juma achiel, mano nyiso ni ok en sign maber. Blood pressure machine bende gintiere go e bag gi kanyo, to gin nyaka gi MOH tool 100. Gindiko ni mamani to giore mondo odhi e osiptal. Magi biro e seche ma kaunti ma Siaya noriwore kod piny mangima e dhialo odiochieng' tuo mar pre-eclampsia. Joyce Oduor, Ramogi TV. Riwruoge ma ochung' ne weche mag thieth owuok oko kendo jiwo joma mine mondo lim kuonde mag thieth bang' gamo remo, kaluwore ni mano en achiel kuom yore mag duoko chien midhiero mabiro kotenore kod gamo remo. Kotwak e kinde nyasi mar ringo odiochieng' mar tuo mikelo kod muomruok mar remo ne joma pek kata mine mapek kata miluongo ni pre-eclampsia e piny mangima e boma ma Kisumu, jatatije e KMET Monica Ogutu olero ni gisechako chenro mar tiyo machiegni kod nyamrerwa, kanise, jotend joma mine kod tend loch gwenge e goyo tung' e wi tuo mar pre-eclampsia, kendo jiwo joma mine mondo mi olim kuonde mag thieth kinde ka kinde bang' ka gisefwenyo ni giyach. Remember, this year alone, this county have lost 15 women from pregnancy-related complications. Out of 15, 8 were due to preeclampsia, and that is why we are actually creating awareness on preeclampsia, because we can predict it early, we can prevent, and we can prevail. And the process of management is just early identification of danger sign. And one is just going to the clinic, women going to the clinic, and having their blood pressure checked. So apart from this celebration,
we are proposing to go community because we want to make sure that the community also understand their role. What is it that they can do? Riwruok mar lakteche mag nyithindo nyiso sirikal mondo keto kenge mapiyo mar tieko nok mag yedhe chanjo makoro kwako ute mag thieth e gwenge ma pacho ka. Kokalo oboke margi, riwruogno koni duoko piny omenda mwinjo tigodo e nyiewo yedhe mag chanjo kod deko chulo kembe machwalo yedhe chanjo e pacho ka nyalo kelo midhiero ne nyithindo maromo milion 1.6 kendo thiro kenge ma Kenya osegoyo e kedo kod thoe mag nyithindo matindo. Gigolo dwondgi ka gidwaro mondo sirikal olos mapiyo budget ma kojolo kata supplementary budget mondo nyiew godo yedhe mag chanjo kendo nyaka keto kenge mag medo omenda mitiyo godo e nyiewo yedhe go kendo neno ni orit ratich nyithindo mar bedo kod ngima makare. Bende ginyiso sirikal mondo kik jwang' winjruok mar omenda e kindgi kod UNICEF kod riwruok mar Gavi kaka yoreno ni yedhe chanjo kele pacho ka maonge kod ng'ikruok. Kagiyango kenge moseketi migawo mar thieth kokalo oboke ma ochwoye kogno kod jagoro mongirore Henry Kimtai, gilero ni yedhe mag chanjo ewi tuoche kaka polio kod ang'iew manitie sani nyalo mana konyo kuom dweche 2 kende, ka mag chanjo tuoche kaka malaria to nyalo rumo e thuolo mar kind dweche 3 kod dweche 6. Olero ni piny owacho kokalo e chenro mag chwalo chanjo dhi chako kenge mag keyo yedhe e gwenge mopogore opogore kendo neno ni onge nyathi moro amora morem yudo chanjo nikech nok mag yedhe go. Okoni migawo mar thieth tudore kod riwruoge kaka mar UNICEF eno ni yedhe go okele pacho ka mapiyo. Ka bende oluwo ni sirikal oseketo bilion 1.25 e medo kwan mag yedhe chanjo e pacho ka juma mokwongo mar dwe manyien mar 6. Adani mondo wakane yue marwa mokwongo e weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono odiochieng' mar 23 dwe mar 5 gana 2024 nyakora mogi kaka na nyisi ni mondo mi iorna ote mari kotende kod gigo ma wakelo ni kata weche manyien ma iyudo achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Ano Kotino Small kawuok Yadh Ngima wacho ni to penjo kare limbe mar jatend piny mamuonyo milion 2 sa ka sa to pesa ma ichulo lakteche to dak yudre. Mano penjo mopenjo ka hanyero kama na ahinya Otieno. Kuom penjo mari Kotino Small erokamano. Ramogi TV neno maler ahinya ma Emmanuel Obanda kawuok Ombwede Ligega wacho ni akomos ne mama ne Nyaboro Mako Banda kachiel kod Duoro Banda fundi kantiere gol kona mbaya. Ramogi TV neno maler Kisumu kanyo erokamano Emmanuel Obanda kantiere Kisumu. Olunga ouma kanitiere Sindo awuoro mana kama Kenya ochomo okay. John kantiere Nakuru wacho ni nakomicha sekta mar thieth ni oheo yedhe chanjo nyithindo ka onge to wadwaro keto future mar Kenya kanye. Okay, wacho ni mondo ng'iya ne ka bende oromore gi telo. Erokamano ahinya. Awinji maler antiere Manyera Suna West mano Ngere Japoch. Erokamano Ngere Japoch udala kuom kete Ramogi TV. Pamela kawuok Homa Bay chiemo to kik gigol nikech omiyo jonyuol yot to nyithindo bende dhi skul mang'eny kendo ma biro miyo nyithindo ok bede pacho manyalo miyo fuo medre. Erokamano ahinya. Ka bende neno ka yudo weche manyien mag migago yo makare ntiere Kisumu Ruteka okinyisa ni iluongi ni ng'a. Erokamano. Luonga ema Mam Bruno kawuok Busia neno Ramogi TV yo makare ma Osama Ramogi makore malere dala mar Kichare. Erokamano Osama. Sara Singa Nyakwaro Dongo bang' neno West Kanyamkago wacho ni amor gi Ramogi TV kendo Wood Migori an kodi aneni ma fine. Thank you. Erokamano kinena ma fine. Thank you. We mondo atika gi kanyo wadhi e yweyo Nora Atieno chenro mar migago ler kendo miyo wabedo gi ng'eyo kuom gik matimore. Erokamano Nora. Nyakora mogi adani mondo mi akawane yweyo mana mapiyo piyo nikech en dakika 29 bang' sa 7 mar odiochieng'. Wadhi e yweyo ka waduogo pod wan gi mamoko mathoth e weche manyien mag migago. Med mana kete Ramogi TV.
Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Dial *487*3# to get this song. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544*25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Kuku Marwach, kawang'iyo chal sitima e adundo magoyo remo mar riembo dongruok mar piny. To bende Uganda yudo sitima kaka dwarore. To be in kod nyalo mar chulo nengo sitima. Kuku Marwach, biro ni chieng' tich ang'wen ka wang'iyo chal sitima e Kenya. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Nyakwa Ramogi, ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi, anyuola maromo 325 manoyudo midhiero tok aora ma Talek pong' kendo kelo piola manoketho kuonde mag dak mamara koro yudo kony maromo $1.5 mar chiemo to kod sabun kowuok kuom jatelo mar kambi miluongo ni Twiga Tours Minaz Manji koloso sikund primar ma Loigero e gwenge mag Narok. Minaz osingo mar manyore mamoko mabeyo mag konyo ji maromo 1,000 matiyo ne kambino kod johala mane oyudo masira mar piola kendo wacho ni ma en mana kony midhi chiwnegi kuom thuolo manok. Jatend rowere e gwengego kata gwenge ma Kolong Talek Alex Salanka oyango ni piola orocho chenro mag wuoth kod ohala ka jaduong' gweng' Tilal Ole
Sairua to medo jiwo kony kuwuok kuom joma ni kod nyalo. Tok solo osuru maromo bilion 2.6, sekta mar Limbe County ma Narok biro yudo milion 20 kuwuok kuom piny owacho mar gero kar nyiso kido gi timbe. Vitu mingi, vyakula, kambi mingi zikaenda, na tunashukuru sana Minas Manchi kwa kuweza kutuletea msaada. Hii mvua amenyesha leo na amenyesha kweli, na sio ati makambi peke yake, amechukua hata wanyama ya pori, hata nuku, hata saa nyingine ngiri, wanyama mingi sana amechukuliwa na hii maji. We decided as the foundation and as a family to come here this morning and distribute to these people who are displaced, numbering about 325 families, and I'm informed that the total number is about 2,000 as individuals, to support them with food rations that will last them a couple of weeks, as we look at another alternative options that can assist them to increase their income, daily income, so that they are able to fend for themselves rather than have to depend on handouts. The donation we have made today are roughly in the total region of 1.5 million shilling. Jopur kahawa ma kwan gelo 200 yudo puonj mar pur kahawa e gweng' ma Getarwet e kar chung'o od bura ma Bureti e kaunti ma Kericho. Puonjno motele gi MCA ma Chemosot Anita Biegon ka oriwore kod riwruoge mamoko chiwo mbolea ne jopur maloyo 2,000 kendo ma owacho ni dhi konyo wego. Ka oloso e chenrono, jatelono wacho ni ber ka jopur oluwore kod chike kata yore makare mag pur kendo mago mabiro time yo manimba kapok gichako pur, to ahinya yore matayo pur mag kahawa. Riwruogego oriwo lwedo wechego kendo puoyo jopur kuom chiwore yudo puonj makare mabiro konyogi go ndamo mararie e yore mag pur kahawa. Tumepata pia leo kujifundisha, kwa sababu wakati wanaingia kwa kahawa wakulima wamekaa wakasema tunataka pia kuweza kuanzisha cooperative society eneo hili ambayo tutaweza pia kuuza mazao yetu kwa kutoka kwa kahawa, na mekaa chini tukasema maybe tutajaribu kuleta karibu 2,000 seedlings ambayo inaweza kuwasaidia kuanza. Nimekuja kuwafunza wakulima na wamefurahia. Nimeguzia jinsi ya kuistawisha kahawa sehemu hii, na wako na ari, wanataka kuistawisha kahawa na wako na furaha. Nimewafunza jinsi ya kupanda kahawa kutoka mwanzo mpaka wakati wa kufuna. Today we are also here to do the pre-cooperative day to teach the farmers on how the avenues they are going to market their cooperatives, and I'm so happy to get a good response as the county government together with the national government are really striving to help the farmers on how to market their produce. Tumefurahia siku ya leo kwa maana tumekuwa na demonstration ya kupanda kahawa, na hii mimea imekuwa introduce kwa farmers wa sehemu hii, na tumefurahia sana jinsi maofisa wametufunza, na pengine tumepata nafasi ya kuuliza maswali, lakini hatimaye tumefurahia. Kwano welo ma timo limbe pacho ka oae pinje maoko kod welo malimo kuonde rito le mag bunge kod kuonde timo limbe mamoko ne omedore e higa mar 2023 ka kwan oganda matiyo gi wuoth kod mwandu ma igolo e pacho ka itero e pinje maoko bende omedore. Ma en kaluwore kod nonro ma otim kod duol matimo nonro e pacho ka Kenya National Bureau of Statistics ma bende oyango medruok e njore mag mbui mikelo kod medruok e kwan oganda matiyo kod mbui thurka. Lydia Okeyo menyenwa ripodni. E ripodno mogol gi duol mar Kenya National Bureau of Statistics, kwan welo matimo limbe pacho ka omedre gi 35.4 nyaka 2.1 higa mar 2023, ma okelo medruok e kwan welo matimo limbe kuonde rito le mag bunge gi 43 ka welo matimo limbe kuonde timo limbe moko bende omedre gi 27.9 nyaka 1.1. Nondono bende onyiso medruok e kwan oganda matiyo gi mbui gi 5.8 e higa mar 2023, medruok e kwan simbe ma igoyo e pacho ka gi 13.4, kwan oganda mondikore mar tiyo gi yore oro omenda ka itiyo gi sime odok piny gi 600,000 ka kwan mar omenda ma yor simo omedre gi 19.9 nyaka siling 5.5. Timbe njore e yor mbui bende omedre
gi milion 700 e higa mar 2023. Kwan mwandu ma iting'o e yor gach reru omedre koya e tan milion 6.1 e higa mar 2022 nyaka tan milion 6.5 e higa mar 2023, ka kwan oganda ma idho gach reru mar SGR omedre gi 14.1 nyaka 2,729. Kwan oganda matiyo gi pewe ndeke omedre gi 9.2 nyaka milion 12.2, ka mwandu ma iting'e meli bende omedre gi 6.2 nyaka tan milion 36. KNBS bende oyango ni kwan nyamburko manyien ma ondiki omedre gi 20 nyaka 119,205 e higa mar 2023, ka kwan masiche mag apaya bende odok piny matin ka oya masiche 9,976 e higa mar 2022 nyaka 9,960 e higa mar 2023. E sekta mar gedo, kwan oganda ma ondiki e tije gedo omedre gi 1.9, kwan simiti ma itiyo godo e gedo kata kamano odok piny gi 3.1 nyaka tan milion 9.2 e higa mar 2023, ka kwan apeyni ma olosi bende obedo kod medruok ka oya e kilomita 22,400 nyaka kilomita 23,000. E mwandu ma ilose pachoka, sukari ma iloso dok piny gi 40.6, chak omedre gi 19.2, math mopogore opogore omedre koya lita milion 579.5 nyaka lita milion 580.5. Ngano omedre gi 5.2, mokuon dok piny gi 2.2, simiti odok piny gi 1.8, mabati omedre gi 10.7, ka nyamburko ma ilose pachoka odok piny gi 2.7 nyaka nyamburko 13,106. Yuto mag puothe omedore pachoka gi 7% e higa mar 2023, kipimo gi kata higni 3 mokalo, kama bende okel gi medruok kwan mag omenda ma piny owacho oyudo kokalo kuom yuto mag puothe. Kata kamano, kwan mag rech ma iluwe nembe mathur kato dok piny, ma en kaluwore kod ripot mar Kenya National Bureau of Statistics KNBS, ma bende yango ni piny Kenya nokelo mauta matin e pachoka higa mar 2023, ka bende kwan jogo ma otudnegi teko mar sitima e miechgi bende odok piny. Lidio Kenya Kwaramogi pod manyo report motenre kod nonro kata report ma nonro motim kod Kenya National Bureau of Statistics. Ripod no ma ogol gi duol matimo nonro e pachoka Kenya National Bureau of Statistics onyiso medruok e yuto mar puothe pachoka gi 7% higa mar 2023, ka medruok ma kama pok none pachoka yare higa mar 2019. Pur mar chayo kelo omenda mar siling bilion 176.3 higa mar 2023, ka ipimo gi siling bilion 156.7 e higa mar 2022. Niang' no kelo siling bilion 34.1 higa mar 2022, ka ipimo gi siling bilion 28.4 mano yude higa mar 2021. Yuto mar oduma omedre ka oya siling bilion 7.9 higa mar 2022 nyaka siling bilion 11.3 higa mar 2023. Maua okelo yuto mar siling bilion 153.7 e higa mar 2023, ka ipimo gi siling bilion 147.1 e higa mar 2022. Yuto mar chak bende omedre ka oya siling bilion 36.8 e higa mar 2022, siling bilion 41 e higa mar 2023. Kata kamano, yuto mar kahawa to dok piny gi siling bilion 7.4 nyaka siling bilion 19.9 e higa mar 2023. Kenya National Bureau of Statistics oyango ni kwan rech ma iluwo e pachokae odok piny gi 7.1 ka oya e tan 173.7 e higa mar 2022 nyaka tan 161.3 higa mar 2023. Yuto mar rech bende odok piny gi 2.9 nyaka siling bilion 35.9 e higa mar 2023. Ripod no bende yango ni 9% mar piny Kenya ema ni kod bunge kod yiende, kata 91 onge kod bunge kod yiende. Yuto mar mwandu ma igole bolo odok piny gi 4.3 ka oya siling bilion 35.2 higa mar 2022 nyaka siling bilion 24.2 higa mar 2023. Yuto mar mwandu mar nyinyo mag titanium odok piny gi 14.3 ka oya siling bilion 28.3 higa mar 2022 nyaka siling bilion 24.2 e higa mar 2023. KNBS bende oyango ni mwandu mag petrol ma ikele pachoka ne odok piny higa mar 2023 gi 27.6 nyaka tan milion 4.3.
Kwan oganda ma otudne gi stima miechgi odok piny kaoya megawatts 3,321.3 e higa mar 2022 nyaka megawatts 3,243.6 e higa mar 2023. Dwaro mar teko stima e pacho kato medre kaoya gigawatts 12,985.4 kuom saa ka saa higa mar 2022 nyaka gigawatts 13,423.6 kuom saa ka saa higa mar 2023. E higa mar 2023 atamalo 83.4 mar teko stima ma itiyogo e pacho ka ne olosi koya kuom mwandu ma itiyo godo nyadinwoya kata renewable sources. Ka higa mar 2022 atamalo 85.4 mar teko stima ne olosi koya kuom mwandugo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Doho maduong' mar aluora e boma ma Nyamira ne obet gi buok bang' fwenyo ni okil manuchung'ne anyuola moro e doho e wach lo ne en mabandia. Jadolo Nemuel Momanyi ma jahigni 68 ma iwacho ni osebedo ka ochung'ne ji ma opogore opogore e kaunti ma Kisii ne ochopo e doho ka oikore mar chung'ne anyuola mar Linet Bosibori. Jadolo no osebedo ka tayo weche dolo e kanisa moro e gwenge mag Suneka nyaka chop ni ofwenye gi doho ma Kisii bende noriembe motelo ne temo hape kendo e doho ma Nyamira. Penalty for pretending to be advocate, that is the title of that section. An unqualified person who willfully pretends to be or takes or uses any name, title, addition or description implying that he is qualified or recognized by law as a qualified to act as an advocate shall be guilty of an offense. This one entitled you to represent parties in court. No, horticultural business certificate. And why are you giving me this one? So you'll give me all the certificates you have, including your birth certificate and baptism certificate, to show that you can represent people here. Why are you giving me this one of horticultural business? No, that's one. That's the time when I attended that one. And then I've asked you to show me a certificate that entitles you to represent clients in court, not horticulture, and the presiding judge of this court. Ekoromogi gi wach mar doho to koda jal moro mosebedo ka chung' ne joma ochwalo bura e doho ma bende kori wacho ni ok chiko koyiene mar timo mano. Tero wa yweyo mar ariyo nyakoromogi Ramogi TV kendo aneno ka kima medo ndiko nyingi Patel mar Onge Beach wacho ni in loyal erokamano kuom kete Ramogi TV. Aneno Ramogi maler ahinya mano iluongo ni Osen Omina Wiko Mbata erokamano. Ler Daja ma Nakuru iluongo ni Ojimbi. Census mar josomo to ber, budget mar $300,000 en emani malo sana nikech data nitie kod ministry aworo. Koro ibiro winjo ni enumerators dwarore ma bende biro wuok e dhoudi moko matin. Chief Abiola Janyang'oma Kogelo ne Ramogi TV maler ahinya. To sirikand Kenya Kwanza ni olo ji gi wacho suru mane gimo wacho ka akwayo jopuonj mag JSS mondo miodo gi skunde nyithindo winjo matek Arizona Ochieng kawuok Magongo wacho kamano erokamano. Ang'o mamiyo okay wacho ni to ang'o ma omiyo kamiyo pek to winjo ka wiye bare pani mano penjo laktar ibiro penjo. Awuoro piny tek kod jo Kenya milion 2 to yath to onge osiptende. Felix Alikon Ogumo Kagan ema wacho kamano. Yiena mondo ka wiyo mana mapiyo piyo nyakoromogi ka waduogo to waduogo kod weche mamoko koting'o weche mag tuke. Are you ready to turn your Skizzer tunes into cash?
Dial *487*3#. Choose your favorite Skizatune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizatune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizatune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo.